kwero mogileyo duto mag tudruok gin mago moyaw kendo inyalo go kodwa mbaka kai oronwa ote magi achiel kachiel. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kodwa chakruok nyaka giko. Kama chako en ni jotelo mag siasa motenore gi riwruok mar siro piny owacho koro siemo wang' jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta kuom dhi gi kit siasa machal kama tungo telo masani motelo kod jatend piny Kenya William Ruto. Telogo mag ODM gi UDA nolero ni gibiro dhi nyime gi tiyo kanyakla mano ni gisiro Ruto lwedo e telo mar ariyo kata kodok ni duond bura mar ODM to gi sani kalo ya paka miwuoro. Jafwambo mar Eric Owenga nigi ler mathoth. Kweth mag josiasa masiro lwedo sirikal e bore ka koro chako ramo ni ok gibidok chien e dwaro margi mar tego osiepe kind duond bura mar ODM gi UDA. Kako okang' mar tego mbi mar jatend piny Kenya William Ruto e bore ka, kweth ne owuok tung'uso gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma giywak ni chal kama geto thung'o mokalo tend Ruto. As the fourth president of this republic, you're the only living president. It is time for you to think Kenya, not to think revenge. You know that the other side has nothing to offer. This side of William Samoei Ruto has a lot to offer this country. William Samoei Ruto has worked so hard for this country. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma bende en jakom mar riwruok mar Azimio la Umoja yande timo lokruok moko e lemo mag kuku mar riwruogno, lokruok mar duond bura mar ODM kokalo kuom jatatije mare Odworo Ng'wen gi jood bura moko koro kwere mokalo. Mimi kama mtu ambao niko kwa National Executive Council ninasema wakati imefika, we call a National Executive Council meeting na sisi tutujitoe kama ODM katika Azimio. Jood burago mane oloso romo kod johera mag duond bucha ariyogo mabore ka ramoni kata nade to dwaro margi maneno ni Ruto oyier e telo mar ariyo nyaka chopi. Mumeamua kwamba ni broad, si nyinyi ndio mmeamua, si nyinyi mmesema it's okay, mumeweka tick. Sasa kama nyinyi mumeweka tick na nyinyi ndio wadosi wetu, sisi tutasema nini? Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushikilia rais, tutembee naye. In recognition of the efforts of the women empowerment through the programs that have been brought by this government, Nairobi in one accord says that the Nairobi tune shall be a broad-based tune and nothing else. My friend, you are already impeached, I can tell you. You will not matter in tomorrow's election, I can tell you. Somebody is cheating you, but look for legal counsel from some of us. You are impeached, you are deposed, you are gone. Okang' mar riwruok e kind ODM gi UDA nenore ma osebaro duond bura mar ODM e kidienje ka kweth motele gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna to ramoni e giko dirani gibiro chako limo gwenge mamoko e Thuruka ka gilalre gi jahera magi. Gino makweth matiyo machiegni gi ogai mar ODM Laktar Oburo Ginga okirone lwete. Mukiona our party leader anaenda kunegotiate, don't think when he's walking slowly. Negotiation is about the ability and the mental ability of an individual. Sisi leader wetu ni Dr. Oburu Oginga. Tunafuata mwelekeo ya our party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanafuata mambo Daktari Oburu Oginga? Yes. Na sisi tuko na structures za chama yetu. Na nimefurahi pia vile vile kuna structures za chama ya UDA. Hapa Nairobi tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Gima koro rito neno ni ere kaka duond bura mar ODM gikone to biro go e yo machalo nade kalore kod apaka mayienge gi sani. Seche mafuok medo mienjo e duond bura mar ODM okum jotelo mag ODM oramo ni gibiro chung e tok ogai mar ODM Oburo Ginga kachiel kod paro ma en godo mar siro twak e kind ODM kod UDA matelo ne yiero ma higni 2017. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.